chung MP donge ndalo moko chien kacha. Mwalimu alamo Nyasaye ni next this time kichung nyaka iyombi. Erokamano, adhi yombo. Kendo kani pod ichung, to whatever little support man ga bomiyi. Erokamano. Mondo ing'e gima leadership Erokamano, en. erokamano. Ing'eyo mwalimu, ok inyal wacho aparo ni ikungo na matin chon kane iwuok Homa Bay Katito tidhi Homa Bay ne ji tiyo gi Maram Road Mano adier. and pek mane ji neno sama ji wuok Katito nyaka Homa Bay ne ok yot Ne ndara. sani inyalo kawo 45 minutes ka gachi ber michop Homa Bay town so kata ne tich onge aonga kidhi pinywa masawa ka e ji believe ni ndara en lam to wan gweng' kucho kata sani kidhi e Ndhiwa kucho to ioro aora malam road kamae matin to ji wacho ni tiyo maber kendo inyalo yieri gima ndara konyogo piny actually ok onego ipingi Mano adier. ndara is the best thing maka ng'ato okelo ni lam kaka Mano wuok adier. Homa Bay dalo kumia moso ya Homa Bay town Mano adier. Homa Bay town odong' mana gi chata kendo bedo city courtesy of President William Ruto makoro iwacho ka nok otiyo maber ni Ah, pok awacho ne. Mano mane koro mane keto wach e dhoga. koro iwinjo gima onego wang'ere mwalimu ok ji te sirikal moro amora madhi midhi los iwacho ni gidhi loso ne vijende tije to ok nyal ndik ji te de sirikal ndiko ji te kata bati de koro ok ti e TV ka nyiso ni gima onego watim en ni sirikal William Ruto ni ka meeting mosetim aparo ni mano e agenda ma kawuono ka meeting ma itimo State House gi nyalo konyo jothurwa mwalimu jothurwa osebedo gi dhier for 20 years nikech waonge ndara kata Homa Bay face ne kawuono iyudo kata Kabunde kata kawuono iloso ma ka Nyasaye oyie to kata mana Jambo Jet biro biro Kabunde sama iwacho ni samoro dawa moro ok nyal access Kabunde to ji adi in ng'ato ka in ng'ato ka in nyalo yudo ndege samoro in gi meeting moro nyaka idhi Kisumu koro kidhi Kabunde waket ji e levels maromore in ok inyal tiyo gi samoro inyalo tiyo gi ndege to nitie ng'at moro manyalo riembo apiko ma every week o repair pikipiki nikech potholes ng'eny Mano Homa adier, Bay mano adier. potholes ng'eny e Homa Bay County kawuono ka ndara ler nyiso ni pikipiki oriembo fuel kende problem ne nitie samo mama moro mane ok nyal tiyo maber e dho paya kacha nikech niche security rach to kawuono kolos paya cha moket nyaka market maduong' cha Mano adier. nyiso ni nyalo kata uso nyaka sa abiriyo otieno Mano adier. so and ok inyal wacho ni entire Homa Bay County ni onge ja Homa Bay matiyo gi paya onge ja Homa Bay matiyo gi ndara